Obungo wich kacha ka intiere county ma Kisumu. Dira wang'eyo ni gisani to waonge kod IEBC. Referendum ni tibiro time yo machalo nade, ng'ama biro tae tibiro time nade mar mondo mi ko time to jo Kenya oyude lokruok adiera madwarore kaka osepedh e nyim kamiti ma kamano. Joyce, penjo no en penjo ma smart. So kaluwore gi chik manitiere en ni referendum to ripo otim gi IEBC. To emomiyo kata sama walose ni nitiere process mar selection panel mane dhiga mbele. To emomiyo sama ne wachako twak ma wantiere godo kawuono, na penjo ni ang'ono momiyo kata mana processes madhi mbele nyaka rit mana committee mar Bomas. Machaka wacho ni nitiere wabunge moko kuonde ma jo Kenya onge gi wajumbe mekgi. Ni podi rito gima timore Bomas. Okoripo bed ni timore kama. To nikech ka wang'iyo historia marwa, wabunge magwa ginyalo bedo jok ma very cunning. To kata sama walose ni kiny gibro pitisha chik, gibro kalo chik matieko weche mag IEBC gi, mamiyo gi go ahead mondo gitim godo referendum, mamiyo gi go ahead mondo gitim godo delimitation of boundaries, nikech mano bende en process mitimo gi IEBC. Machiko wacho ni by March 2023 oripo bed ni wasetieko weche mag delimitation of boundaries. Kama weche mag referendum mabe anga duoge, nitiere jogo mabendo osekwayo ni mondo migi counties manyien. To king'iyo processes mag counties gi oripo bed ni en gimitimo gi IEBC. To be kata kapok wachope IEBC, Joyce, onge chik e Kenya sani kama malose weche mag medo counties. Wan mana gi chik article 188 malose weche mag boundaries of counties. Manyiso ni gin counties manitie, but review of boundaries inyalo tim gi IEBC. Manyiso ni gimoro mapok watimo kata ne jogo madhi Bomas en gimiluongo ni civic and political education. Kata ka wadhi Bomas based on a gazette notice ma jo National Dialogue Committee noseketo, jo Kenya poko mi tiegruok malong'o e ng'eyo issues gi. And civil society organizations kata like ourselves pok waketo investments e konyo jo Kenya ng'eyo ni to issues miwacho Bomas gi, what is their constitutional premise? Ere policies ma guide these things? Chike mamiyo gi mondo otimgi kaka gitimore gin mage? Makata ka Sospita wacho ni IEBC. And pok aneno komishona mar IEBC kata achiel momak motwe. Mopenje ni nyiswa uru ni to election nodhi nade? You spend taxpayers' monies on a faulty process. Motwe Chebukati gini chairman ringa kuondegi. My good friend Dr. Kombe oidondege modhi nyaka New York, kodoro nuaura Twitter kuondegi. Pok kwaneno ng'at momak motwe yemo nyise ni work with the DPP, work with the DCI, miwauru evidence motegno mondo wamak ji mondo watwe. Ang'ono mamiyo institutions onge gi teko. Makoro wadwa sidho jo Kenya gi weche moko mopogore obed referendum, obed kia committee. Joyce, the sad fact en ni jo siasa gi ong'ere kendo kuma gintiere Bomas kacha gidhi loso, gidhi winjre. Ma some of the reasons Masos Peter wacho ni nomiyo no the streets might not be achieved. For example, ano kane kaka audit of 2022 elections bidonje weche mag Bomas, particularly ka server ok nyal yawi. Mechanisms mag yawo server gi gin mage? To ere kaka taxpayers odhi nyaka kia pinje ma oko, Venezuela kuonde kate mokawo server moketo piny ma oko, makoro wan Kenya ka wang'anyo for 1 year ni mondo yaw server. What are the constitutional mechanisms manyalo miyo ja Kenya teko on Article 35 mar access to information on such important issues? Mago ema anafil ni nyalo miyo wasted, but unfortunately enni jo siasa kaka sewacho gidhi loso kendo gidhi winjre kata on the call of referendum, nikech katiba to sewacho ni nitiere gigo ma kidwa mulo to nyaka ikwany paro mar jo Kenya. Mimigi mechanism of public participation, mimigi mechanism mar referendum. To nitiere excuses ma jo siasa dhi biro godo, including mag cost of living. Magi wacho ni
ing'eni sani kwame jo Kenya referendum pesa ng'eny waonge pesa go ae bang'e to gi galvanize toke kacha tok fence kata tok tent to gi bira gi gik moko ma giwacho ni jo Kenya ema osewacho to nikech king'iyo accountability mechanisms bende Joyce ma Kenya ka sani they are so weak. Mokwongo civil society benye aparo ni winjo kata ka Mheshimiwa Omar Hassan penjo jo ICJ nyoro ni to uno ywak ni kata mana panel mar jo reconstitution of IEBC ni civil society onge. Miwa mechanism mar yiero jo civil society ere kaka wadhi kwanyo gi nikech gin joma ng'eny to kwang'e ni to ere kaka wadhi yiero gi nikech ing'iyo Law Society of Kenya kelo lawyers te. King'iyo Judicial Service Commission kelo judges te. To civil society ere kaka idwa kwanyo gi